Landruok mar tuo mar malaria pod nitiere malo e atamalo 19 kaontis manitiere machiegni kod nam lolwe kata obedo ni piny Kenya oseduoko chien landruok mar malaria e pacho ka kod atamalo 50 e thuolo mar higni 10. Lipot mar landruok mar tuo mar malaria higa mar 2022 bende nyiso ni kaontis 4 e gwenge mag Masawa ochiegni gol e listi mag kaontis ma tuo malaria yudore. Moko kuom chenro mopuo e kedo gi tuo mar malaria oting'o pogo nede mothiedhi ne mine mapek kod jogo modak kuonde ma malaria thoro kele midhiero, kuoro chanjo mar malaria sub-counties te manitiere kaontis duto 8 mane owal kod chiwo tiegruok ne oganda ewi tuo mar malaria. Migawo mar thieth gi riwruoge mamoko kata jokanyo mamoko chano mar rido kenge gi atamalo 80 e higani mar konyo chopo kare thor mar wach ma higa ni ma en tieko chutho tuo mar malaria e pacho ka. Nyasi ma kawuono oingi biro kata ibiro bagi tarik nyasi mar kedo kod tuo mar malaria biro bagi tarik 25 mar dweni e kaunti ma Nyamira. Tekeleza wajibu wako tumalize malaria. The Kenya Malaria Indicator Survey 2010, we were at 11%. In 2015, we were at 8%. So basically, over the last 10 years, from 2010 to 2020, we were able to reduce